Kamano. Challenge machielo mopogore kod ka opande ni ahinya seche mag kura ka ji kawe to goye. Dibe nang'o matimore ga Kaluo ma ji ok goga kura karombgi. Eni un jotele ma ok nyongo jopiny gi tich ma koro gibedo disappointed ni there is no need anyway. Nitie arguments mang'eny ji wacho. Jomoko wacho ni ji ok go kura nikech ni nomination mi itimo yo DM ni omiyo ji ok go kura. Moko be wacho nikech samoro timo zoning kori wacho ni wan na candidate achiel ok wayien jomoko malar. Tana paro ni apano na messaging kod mobilization. Okay. Aparo no kwati mobilization maber ahinya. Mane gima hinyowa. Okay. Wadwan mondo going forward what team mobilization ma serious. Serious. Yeah, we want to do everything possible for team mobilization. Okay. Wagolo jowa. But also ODM benyisha se wacho no ODM ni gibe yiero mwadhiye ni. Yo ODM nyaka many candidates ma popular. Ema miyo tickets. Majo pinyi mo yiero kende. Majo pinyi yiero. No jo pinyi ngeni timo nomination majo pinyi go kura cha be samoro tek. Keche odwaro a lot of resources. Mane gimo sebedo ka hinyowa. Okay. But nitie kaka inyalo fwenya popular candidate. Kibiro kara ina a particular place ng'e fwenyo no ng'ane ema ji ohero kae ok en gima tek. Mano gima yot to ODM nigi instruments. Okay. Monyalo tiyo go mafu buya lego mawacho ni atandi to sani ji ok dwari. Ng'ane ma ji ohero. Nikech sani koro jopiny gima giwache ground ni wang'ni thoth jo od bura ma Kaluo leo ng'ama ne gilire kode mane Raila Odinga sani koro onge. Dholuo mane giwacho ni wadhi konyo jakom lweny malo en lweny mane mikonye ga jakom koro onge ni wang'ni koro leo. Ing'eyo ni mano be iwacho to mano be ok ayiego. Nikech ing'e ni bedo ni yiero under umbrella ma jakom no be momiyo jakom no en strong. Ing'e ni inyalo yier jomoko to ka ji chopi bunge kucha to gin gichomo kuondegi to koro giwe jakom duk. We jakom duk no emomiyo bedo ni ng'ato nyalo we jakom ne kiro jomong'eyo nok nyalo we ekubedo go power. Iwinjo. So onge gima rach mancha MPs go timo. No keto joma ne ok nyalo we. Of course. Okay. Ing'e ni nyalo tero ji bunge to giwei. Madine teko mar japiny jakom no mayo jopiny. Ok no mayo jopiny. Udonge jopiny no keto hope gi kuom jakom kaka jatendgi ma ong'ek matero gie. Okay. We believe in jakom and it is true jakom no ong'ek matero so okuna nyal kendo miye kete mbele nwa miye pato kendo wakimiye joma pinge. So mano be ne ber but in all pod ne ODM yiero joma popular. Okay. So mane gima da nongro team ODM must find ways maginyalo kata timo go opinion poll moro makredible. Ng'eno opinion poll ko tim makredible. Jiode kata mna usonga lunyu kanyo kuma kori kawe kurana. Kanyo ka kidhie sani bi penjo jogo ni adwa ni mondo wier na ngamu dwa yiero governor ngamu dwa yiero MP de gibro ng'isa kanyo. Okay. ODM must find ways magiyiero go ngama popular. Okay. Ma committee ket to jopiny excited. Erokamano. Jopiny mor. Erokamano. Yeah. Ang'o milaro gi governor James Orengo?